Nairobi. Purwane motende kod weche mane odhi nyime od bura kawuok e od bura mamalo wadhi nyaka od bura mar Senate. Od bura mar Senate ochako ayanga twak ewi lipot mar komiti nyaka od bura mar Senate. Od bura mar Senate ochako ayanga twak ewi lipot mar komiti mar twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza bende ong'ere kaka NADCO. Senators duto mane oloso osero ripot makamano kata odoko ni moko kuomgi ne seyo ripodno kuom rem duoko piny pek mar ngima. Chris Owino nigi ler. Bang' wuok e yweyo mar dweche 2 juma mokalo, od bura mar Senate oreto kendo chako twak ewi ripot mar komiti mane tayo twak e kind riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza. Senators ma oloso osiro paro mar chuogo omenda moyedhi mar World Development Fund kaachiel kod mano mar Senate, gino magiwacho ni dhi konyo senators keto tesre sirkal mag counties ewi ka gitiyo kod omenda mag jopiny. Of the oversight fund of the Senate, the CDF, also the World Fund. Very important, Madam Speaker. If we are to undertake our work as Senate and oversight the county governments, that fund is critical, and I'm happy it is taken into account. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna opako report mar NADCO kuom miyo duond buche teko mar riembo jood bura mobalo kod duond buchegi e yo mayot kipimo kod kindegi ma chenro makamano kawo higni mathoth. In fact, I don't think there is any other political party that has faced the sort of onslaught that ODM has faced when it comes to a poaching of members and indiscipline within the party, Mr. Speaker. I'm happy that now political parties have been given power to deregister people who want to eat from both sides, and that immediately you are deregistered, Mr. Speaker, you cease being a member of parliament. Ywaro kata kamano oyangore kind Azimio kod Kenya Kwanza ewi paro maduoko piny pek mar ngima e kinde ma senators mag Kenya Kwanza wacho ni ok en ting' mar Azimio nyiso Kenya Kwanza kaka onego gita sirkal. So, Mr. Speaker, I think let us distinguish clearly what is bipartisan and what is not bipartisan. Let us be very clear that you cannot legislate the cost of living in a document like this. You cannot set up an economic council with members of opposition in a meeting like this. Mr. Speaker, he is misleading the House. Under what standing order? 105. 105, Mr. Speaker. Are you sure it's 105, Senator? Yes. You may be. Mr. Speaker, he is misleading the House that the government is the one which introduces the taxes and sets the tax levels. That those who are in the opposition should wait until they are in government to set taxes. When, Mr. Speaker, it is known that it is Parliament which passes the taxes. It's Parliament which fixes the taxes, not the government. Senator Matana River Danson Mungatana okwayo senators mondo pod report makamano kaka yo mar chugo duol mochung' ne yiere pacho kae IBC e yo mapiyo. We in Tana River County have lost a member of County Assembly called Mr. Ndoeni, and we have wanted for the longest time, Mr. Speaker, to have a reconstitution of this IBC. So, Mr. Speaker, I highly support it. IBC osebedo maonge kod commissioners kuom thuolo mar higa achiel bang' komiti mar NADCO chungo chenro mar gwelo commissioners manyien mar miyo gi thuolo mar timo lokruok ne chenro mar gwelo aput mar gwelo commissioners manyien. Senators bende osiro paro mar chwalo nyime thuolo mar winjo bura makwedo yiero ma jatend piny kowuok e ndalo 14 nyaka ndalo 21. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho osingo mar tiyo kanyakla gi counties ma pacho ka